twak ma jatend piny omulo gine mang'eny kaka giwacho ni potential ma wan go mapok otigo. Yes. Koro ma en gima nyalo medo jiwo mondo bedo ng'e ni kwa wacho vision ni kaka japiny en owuon ondo bedo ng'eyo ni en ang'o mwanyalo timo mondo abed ni contribute a vision miwacho ni. A good example mawacho kanyo wach mar iluongo ni arable land mapok obedo utilized. Yes, kama pok oketi tich. Wan gi puothe mang'eny kata ka ng'iyo pinywa kaluo pod wan gi potential no. Nitiere jotelo oloso wach irrigation. To irrigation kuom mano wuon ma assessment en ni potential mosetimo pod tin sana. Pod nitie a lot monyalo timo. Kech ineno auchegi mola te to dhi pidhi e lake. To nitiere a lot of wanyalo tap kuom resources mongo gi, natural resources gi. Mondo wamed yuto manyalo yudre e piny through kata pur miwacho ni. To kabiro loso e wach mar pur potential monyalo exploit ni. Dwaro koro wang'i gine e kiwango maduong'. Kind of farming to wang'i en large scale. Large scale wanyalo achieve nade. Kech wang'i ji matindo tino wan iluongo ni small scale farmers. To samoro atime apuro kamoro matin kama matin kama impact pod ok nen. Koro mana gik mondo bedo ng'eyo be sani ni ang'o nya timo sana ne jo thurwa kocha mondo ginene ni gibende ginyalo biro kamoro achiel especially through gino moluongo ni SACCOs gi kod cooperatives gi. Yes. Mano area ma osebedo ka korwa koni poko bedo poko tegno ahinya. Kikwa compare gi pinje moko gi King'o Central ka King'o Rift Valley gin gi cooperatives gi ineno chak ni kata ka gi produce chak ni to giloso cooperative to ichoko kamoro achiel to dhi kamoro achiel to kete koro wabende karwa koni wanyo bedo ng'e ni ang'o ma onyalo produce. Of course niang nitiere sebedo sugar cane as a cash crop, but nitiere other crops monyalo tim in a commercial way. To onyalo time ka ji oriwre loso saga lo saga go mondo obed gi impact in production. Kamano timre kata wach airport wacho gani mandege ni nyalo take shape mondo koro obed gi a true international airport. Sano kana wacho na international airport to aonge gi gine cargo biro Kisumu kacha. To kako ok binango ok bin kech onge gimo biro om. To ka wan gi production gi cultural produce molos maber manyalo kata attract international markets. Ndege go biro kanyo to obo yudo better pricing. Mane wate wacho mondo biro watimo agriculture ni in a smart way watimo value addition ma whatever we produce why you do value mare konyalo use kata international market. All right. Koro magi matemo ng'iyo nitie potential mang'eny ma nyalo tim. Okay. Mondo wati gi existing resources mondo jo uti kodgi waneni gi make impact e ngima gi. Ero kama na FCPA Bernard. Engineer Henry